building. Or can cut a national park. That's one correction. King you the layout and a bath conference center. The other side of the road. Kumige decha. Kanye ma parking lot bedibet. The orphanage mo woye. Wadua move orphanage kama currently entiere. Wakete maduong e bathegi kocha. Why? One, because wadua roni we leverage on Joma Biro kacha, a conference kacha, they can just walk to the orphanage. Ineno. Mara rio kendo maduongi mogik ni the conservation of the wildlife. Ibo yudo ni kama gintie sani en kama no betie chakre ne create. Matire ni there is need for growth. Koro, because we need a larger space, one and only wakikwa goal nation the Nairobi orphanage kama entiere cha watere kumoro father, but wakete kama bear. Wadire mana from where it is to that side of Galleria, this side of the road. Ma it is within the national park. Kata sama uweni, it is still within the national park. Omioden gima bear ka ngatu kaka Justice Maraga biro to penyo ni service to gimuti money. Iti menango to engi kar kanye kapoki chung and embarrass yourself ni ukao parking lot udwakete national park. Rachael, iwacho gani kama onge kod ng'eyo nitie gik mathoth ahinya manyalo wuoke moting'o nyaka weche mamiriambo. Very true. To gigi biro kaluwore kod gimokwongo ma jatend piny Kenya William Ruto wuon bende osebedo kalose to wacho gani joga matayo weche mag tudruok gidhomta wawacho na osegoya nomo kata oserem mar chwalo weche gi duto. Bende paro ni onge mar keto gigi lela ne jopiny mondo mi ging'e dok gidhi kata giwacho ni anawinjo ponono gin channels mage ma utiyo godo mar ka gik ma kamagi ntiere kata intention mar timo gi ini bete board mano mar trustees kanyo ka KWS kamirange achiel kachiel bende tiek moro muneno ka gima moro nitiere kata jo Kiswahili kana onge jonyando ka ama jonyando gi jolego jo mabeyoge kata kamano kade gintiere ne giluoge kata ni itilafu kama entie kacha depo nitiere ng'ikruok no e weche gi mag tudruok manyalo miyo ng'ato wacha na owinje kanye to kowinje samoro kowinje gi makare kelo meko makama mabende kelo wich kuot ne ng'ama nie ngas kaka Maraga kantiere oko kacha. Mokwongo ni you could be right in one way or the other. Why am I saying that? Ni seche moko gimoro has not been communicated well. To seche midwa wuoyo about an issue kaka iluongo wakae. Tiwacho nwani wadhi discuss rupiny. Tuwapenye ni rupiny wawuoye areas mage. Tiwacho nania we are going to discuss for example wach mar Gachagua. Koro it is inherent upon me ni information mane mabiro godo kae ma is relevant to gimwadhi discuss. Okinyal biro kae ni chako wacho ni Gachagua chano nyuole ticha di kiangono angono, which is irrelevant to the discussion. Omiyo in ng'ama dwa chako mandamano ber nekech it is within our constitution. But time within the precepts ni inge gimomiyo imandamano kosi wacho na gimomiyo iandamana Kiswahili right thoroughly gimomiyo iandamana no ngiye niya awuoka niya information ni can I get facts about this thing ni okinyal wuok ni ng'ato kaka Maraga sincerely speaking ni awinjo ni idwa ket parking lot within the national park. Where is the accessibility? Remember, national park is a protected area, first of all. Meaning, by the time you access it, you pay for it. So, in idwa the park, katasa ni manyisini. We don't even allow ordinary people to just park within there's a space kapo kidonyo. Not unless you are our visitor or something like that. Omiyo nyaka gibed information. Tomano does not mean government has no lapse in communication. We can do better. Mondo information ochopne jopiny kaka gitimango gidwaro. But it is upon us to get the information ourselves. Nikech wacho ni transparency as a tenet of governance. Wacho ni is information reachable? Is it accessible? Makadwara nitanya liude. Mane gima nonego wawuoye niya. Bene information ni nitiri kama ngata dware. Ero kamano. Abiro iri. Awito sauti ni jo saa kwa koro okwinji anga duogiri mana ka montiere karakanyo to mana ka montiere karakanyo
jogo luwi